Mano kedo ma pod biro dhi nyime dho wedhe mopogore opogore alwora ma nam Lolwe, alwora ma kadho nam Chumbi kedo gi wach machal kamano. Mor gi ilo pong'o chuny jopiny maromo gana gi gana e gwenge ma Kisumu bang' Senate County no ngire tomo jenda rwako gi e pare ma wasi kendo pogo gi mich mag siku. Chenro no mar pogo chiemo kod chiwo mich ne jogo maonge nyalo, Senate osebedo katimega ka higa yor bedo bende achiel kod oganda e kaunti ma Kisumu. Jopiny onyiso mor margi ni opar jogo ma lwetgi ni nono kinde ni mar nyasi ma sikuku. Koloso Senate ojenda wacho ni pod gin e sirkand manywanda kendo ji oganda mondo mi piny owacho ma kamano sir mowinjore. Profesa osebedo ga kabiro ga oluongo ga mine omiyo chiemo. Amor kode kabisa. Kendo kawuono bochako miyowa chiemo, miyowa sikuku. Wamor kode kabisa. Profesa Tom Ojenda oluonga na bi akaw chiemo ka. Koro aseyudo chiemo adoge piny Nyakach. Today we are happy to celebrate Christmas together as the people of Kisumu County. And we are also happy because we are celebrating Christmas when we are in the broad-based government. How many of you support the broad-based government? So today, we are also sending a clear message to President Ruto, that we are in broad-based to stay. Sindio, situko broad-based to stay. 2027 tutapigia Ruto kura, sindio? Wangapi wanasema 2 term na 2027 Ruto? Wangapi?